Duol matayo chenro mag obila oyango ni gisegoyo kogno chenro mar ndiko obila manyien e tich kokalo e yor mbui. Chenro ma giwacho ni geto kedo gi mibadhi mathoro neno e chenro ma kamago. Maendi timore e kinde ma bad migawo mar obila ne odhi mbele gi dayo dho obila ma igeno med lemo e kidienje mopogore opogore. Lydia Okeyo nigi ler mar wachni. E report mar gina jofwambo kawuono, Commission mar obila olero chako ayanga chenro mar ndiko obila tich kokalo e mbui. Bang' goyo kogno chenro no, magiwacho ni gin gogi ni biro tiyo e yo makare. This is a multi-functional issue that we are consulting with all the stakeholders, including working on the budget, convincing Parliament to give us enough funding to be able to do all these functions. E kinde mokalo, ndiko obila tich en chenro mathoro bedo mararia, karawere wuok kendo chopo e pewe kama igoyogie kogno ne tijno. Kata kamano, mibadhi osebedo kaneno e chenro no gino matendo obila wacho ni gigeto tieko kokalo kuom tiyo gi mbui, ka bende gigeto duoko piny kwano omenda ma ithoro tigo e chenro makamano. We are progressively trying to embrace technology, and going forward we will be trying our best to equip the human resource part of the police. Jatije Peter Lelei lero ni mana jogo mose wale yor mbui ema biro chopo e pap mar piem e ng'wech gi chenro mamoko e ka ibiro yiergi. Chenro mar rango chal ngimagi ibiro tim bang' yierogi. We will only be dealing with the people who have been shortlisted, so that we don't have so many people running at the end of time they are told you are not. So the only people who have been shortlisted will be able to run on the ground, and we have removed dark areas like medical examination. We have removed them to other areas. So it is a good program. And going forward, we will be adopting more technological and progressive methods, including going forward adopting what we call digitalized recruitment that will be able to shorten the time of the process and reduce costs and corruption implications that come with this process that has been going on throughout these years. Commission no gisani dhi mbele gi chenro da dho obila man kod dwaro mar mondo med gi lemo. Chenro manyo chakore nyoro kendo rumo joma manyien. Gigeto obila 132 man kod dwaro mondo med gi lemo. For the senior officers who are aspiring to progress into higher ranks, from Chief Inspector to ASP and above, and they've undergone a lot of trainings, both at Kikanjo and Emali. E kinde gi piny owacho temo keto chenro mag oganda e mbui nyakorom Gajwang, geno mar commission mar obila en ni migawo mar omenda biro keto negi omenda moromo e budget mag 2025-2026 mabiro konyogi e tawo chenro mag ndiko obila manyien e tich e yor mbui. Lydia Okeyo, CBK Pension Towers, Nairobi. Wadhi yo moro machuok tano kusoro temaru ka endi Ramogi TV imore treva onge tiende mar nego nyawadu nikech hera. Kapo ni chich